Ok apar ni onyalo temo yweyo, to mak mana ni kako temo yweyo, wang'e ni kinde duto sirikal ochido. Koro samoro onyalo mana yweyo chilo mar sirikal mano okalo, eka en bende okel chilo mare. Nikech sirikal en ga ng'amo chido. Ang'o momiyo wacho ni mondo okel chilo mare? Amin makoro oketi ni, wang'eyo maber ni en witness ICC. Kendo wang'eyo gik mane otimore pacho ka ne en witness mar Hussein, jal mane niluongo ni commissioner mar police, commissioner mar police ma ne otem ten gi tich tiyo gi mbi mathoth mar obila kinde ma lweny mane obedo pacho ka ma wang'eyo ni ji mang'eny nowito ngimagi, kendo lipode mang'eny ne wacho ni obila nodwa temo koda tiyo gi mbi mathoth mantiere joma nochiel gi magina, to ne owuok modhi wacho ni gik ma kamago ne ok otimore. Koro miyo sechego bende nonwang'o ka ne ntiere ho mar okak kaka jatend polise. Koro miyo tudruok ne gi William chalo gima en gima oa mabor. Ka iting'eyo ni sama iketo jatend DCI onego bed ng'at ma ung'eru godo, en ng'at ma ong'eyo kaka system mari tiyo. Koro waparo ni chemistry mare gi DCI nyalo bedo maber. Mak mana ni gima koro samoro nyalo miyo waluoro ma ok wang'eyo en ni obiro dhi nyime gi temo bedo koda dhok matek e seche ma sirikal tiyo gi mbi mathoth kuom hinyo jopiny, koso odhi konyo jopiny. Nikech wang'eyo ni nyaka sama wawuoye ni Victor, onge ng'at mantiere jela kata od ang'ech nikech rochruok to kod gik manotimore 2007. Gin gik mano